Piny owacho dhi nyime kod chenro mag chiwo kony ne oganda man kod achiedh nade mikelo kod oro masani koro go tach e gwenge moko 23 e pacho kae. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. E oboke mane oorne ute fwambo, sirikal biro dhi nyime koda chiwo siling 3,000 ne ng'ato ka ng'ato mawuok e gwenge ma oro omako goeko. Maeri en chenro manochakre higa mar 2021 mano dwe mar 12. Kanyaka sani omenda makwane dirom milion 677,115 osechiw, kendo omenda marom kamano ibiro chiw ne dwe mokwongo koda mar 2 higani eri. Chenro machielo en mar pogo chiemo e kuonde ma yudo chiemo tek kata na jogo eko manitiere kod pesa. Kanyaka sani osechiw mchele gunde 63,100 ka gunde achiel oting'o kilo 50. Oganda gunde 62,000 ka bende gunde achiel oting'o kilo 50. Kaachiel kod ring'o mokethre madirom boxes 800. Bende sirikal tero pi kod tinga mondo kony jamni kendo nyiewo jamni makech oheo. Ne chenro ni eri sirikal oketo tenge siling milion 450 ne okang' mokwongo kendo omenda machal kama ne okang' mar 2. Kata kamano sirikal osingo keto kenge mabiro konyo e kedo gi oro kuom thuolo malach, kaka chiwo alwora makare ne oganda mondo tim ohala kendo keto arita kwe makare, kaachiel kod wechego eko mar gero mwandu motegno ma ok kethre ahoyaye e kind gik mamoko. Simprose Okinda, Ramogi TV. Sekta mar thieth e kaunti ma Mombasa koro nikod luoro ni kwan jogo mogamo midhusi mar korona kidek medore thuolo mabiro kaluwore ni oganda mathoth koro ojwang'o chike mag gayo landruok mar tuono endo. Giwacho ni chanjo ma gin godo sani be nyalo kethore kapok oti godo. Jafwambo mar Mombasa George Aoko nigi ler mar wachni. Nyaka ne jatend migawo mar thieth e pacho ka Mutahi Kagwe landi wach mbeko chike mag rwako abuog rombe juma mokalo, kwan jogo mawuok oko mar yudo chanjo mar korona odok chien malich mokalo e kaunti ma Mombasa. Apisa maduong' migawo mar thieth Mombasa Pauline Oginga koni chakre chieng' tich abich bang' lendo noendo nyaka sani gisechanjo mana dhano 5,000 kende ka gin giwegi to ne gigeto dhano moheyo 10,000. Nyaka ne mbek chike weche kosebedo maber kodwa kaka kaunti mar Mombasa. Mokwongo ne wuotho chakre ngeso Jumapil wawuotho e kanise, wawuotho e supermarkets, wawuotho kuonde mamoko mopogore opogore. Jok manonego bed ni wachanjo weekend no nogo simu ka cancel koro ging'ado ni kik wadhi wachanjgi. Nitie kanise, nitie kambe manosebuk. Kane gidhi to ji kwerogi ni nosetim lendo ni korona orumo e Kenya ka. Pauline koni en midhiero ni chanjo ma gin godo sani bende kidek kethore kapok oti kodgi, ni mar apisas mawuotho ka chiwo chanjo e kor gwenge bende jopiny riembo ka nyisogi ni tuo korona oserumo. Osuptal sani iyudo ka osuptal otemo kabisa to chanjo ji 10 odiechieng'. Mano tin. Chon ni chanjo 50-100. Tin kabisa, iyudo ka moko be ok chanj kabisa the whole day. To chanjo mo an gogi bochopo kuma gibo kethre. To bochopo kuma demand mar chanjo nitie to chanjo timang'o onge. Koro akwayo jowan mondo giwuog oko mondo giyud chanjo, mondo giyud kinga mar del monego gibedgo cha. Luoro mare en ni jogo motamore yudo chanjo kidek gamo tuono endo mapiyo to chutho e sechegi mabende oganda mathoth chokore romo mag siasa mokwako pacho ka mangima. Wasebedo kwa vumilia higni 2 kwa tiyo gi chike manoket ma korona. Gimomiyo dang' wawitgi sani okang'eyo kiwuotho tido ka dhano musre kaka ne ji musre chon. Kwa dhi mbele kamae makoro ji tamore ji riembo jowa ka kodhi timo chanjo to matiende ni tuo bo chako medre Mombasa ka. Moko kuom jodak Mombasa kata kamano ne oseyo okang' mane jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe okawo mar lando ayanga wach mbeko chike mag rwako abuog rombe goeko. Land was not good because lando no miyo koro ji dhi drop instantly. To koro wach mar weyo instantly no emarache moloyo. Onego be ni ji weyo gini matin. Kata mana polio norumo to ji pod chanjo polio nyaka kawuono. Omiyo korona be ka chanjo nitie to jogo wuok in large number mondo gikaw chanjo. Kik yadh dogi kae to nyaka masirika mano osebiro mane dwa konyo jo Kenya gi chak lengre dhi e pinje mamoko. Kae to koro ka gini chak nyalo biro chako muoch kendo ka ghafla to ayudo ka we are unsafe. Omiyo anakwayo jodalawa no wuog oko mondo dhi e chanjo. Be ni korona osewach no dok piny, be ni ji koro rwak mask, wuoguru oko mondo kaw chanjo
chanjo nitie kila mahali, sani giwuotho nyaka dhot. Nyaka sani, kwan ata malo 29.5 kende mag jodak e kaunti ma Mombasa emosewuok oko mar yudo chanjo mar gawo landruok mar tuo korona, ka oganda makwar bende koro sani ok rwaki abuog rombe kata mana logo e kinde ka kinde. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.